Ndalo matin bang' yango din makochi alwora ma Binzaro mayudore Chakama kendo kelo luoro ne jodak makanyo, sirkal mamalo ikwayo mondo omed apisas e alwora no mar Chakama kod Shakahola mondo ochung dinde makoch kendo geng'o tho machal kod mago. Kaluwore kod MCA Adu Samson Kahindi Zia, owacho ni osebedo higni mang'eny nyaka ne sirkal lok alwora mar Chakama bedo district, kata kamano nyaka sani thuolo mar jalup komisona pok oyudore. Ojiwo ni ponono ni sirkal maduong' dwaro tieko dinde makoch e alwora no, nyaka lok ruodhi duto kendo yiero jalup komisona gino mabiro kelo arita makare ne jodak e alwora no. Kuna dhehebu moja liko pale Shakahola, ukienda upande wa bridge kuna makaburi hapo. Kuna dhehebu lingine hapo, huyo mchungaji huyo naye yuko katika hiyo hali. Na hii sianzi kuizungumza, nilizungumza kitambo. Hakuna ofisi ya serikali ndani ya hii Kilifi County haijui hilo swala. Kama serikali inataka uovu kama huu pengine tuweze kupunguza, waweze kuallocate hizi nafasi kwa wale ambao wanastahili kule ile sehemu. Sasa saa hii ni ombi kwa serikali. Murkomen ambao wewe ndio waziri, hakikisha kwamba saa hii unatuletea SCC mpya katika Chakama division, halafu Bof assistant chief, halafu Shakahola assistant chief, halafu Shakahola pia chief.